Kalo kuom tenduok margi ma Kenya mangima yuago nok mar Nases kuonde thieth ma pacho ka kaachiel kod lwasi marach mar tich. Magi giyango e kinde ma gidhialo juma mar Nases e pacho ka. George Juma nigi ler mathoth. E kinde nyasi mar ringo jumachiel mar Nases e kaunti ma Migori, nyasi manochope kod Nases mawuok e kauntis duto e piny Kenya mangima, kaachiel kod mokom jotelo e kaunti ma Migori kod oko mare, ka otele kod gavana ma Migori Ochiliako. Nases wach ni pod giyudo pek mar tich nikech nok mar Nases ma osendiki kod piny owacho. Nyaro spendewa moko wan mag Nasa achiel kende, ta idea lione gwene gi tiyo kod Nasa adek, koro pod wan gi a bit of challenge. Mae bide kino piny owacho ma kauntis to wacho, ne gisetemo bero lwasi mar tich ne Nases. Or recruit from time to time. You cannot recruit mang'eny this year. Luore gi budget no bo mewa. To igani chi wasetim recruitment. The carer cannot even today afford the care he or she is giving out. We need the same services we are offering to you, but okwanyal yudoge. Nyalo wacho ni nyaka county government donji gisetemo reduce some of the challenges mana wan godo mbele kanyo. At least gisetemo medo Nases kata beni pok ochopo kiwango midwaro, at least gisetemo medo Nases e osiptendewa. Collins Otina Juang Menkir, Marok Ruman Nases, maong'ere kaka President of Nasa Association of Kenya, wacho ni ute thieth mag piny owacho pod nitie kod nok maduong' mar Nases, gino mamiyo Nases mosendiki koro bedo kod pek e chiwo thieth e yono mowinjore. Most of the country referral hospitals are working at halfway the staffs. Our hospital that should employ 300 nurses is serving 100 nurses. Ma omiyo time mo miyo jotuo tin. Otieno wani kata mana chudo mar Nases pod ni piny, kendo deko kagombo margi en ni mondo koro piny owacho koro keto kenge makare mar tieko midhiero ne. Seche moko jowa bedo kata dweche adek, dweche ariyo kapok oyudo pesa, to wan gi monthly bills to pay. Nases bende ne okono sirikal mamalo kod mano ma counties ni owe kelo siasa wechego mag thieth, ka bende gidwaro mondo kol lwasi margi koro med ber. There are a lot of interference, both political interference with the political class, and also nitiere a lot of insecurity. Gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko mane ochopo e nyasi mar Nases ne owacho ni nok mar omenda ema osemiyo counties pok ogo okang' maduong' e bero lwasi mar tich mar Nases, kata kamano pod gitemo. It requires budget, it requires commitment, and I'm committed to doing it. It's very unfair. Honestly speaking, I don't know what else we can do or say as a people to make it clear that the government needs to take care of the healthcare work. I can assure you that as a Senate, we are very much concerned about the welfare of nurses, and through the Committee of Health, those issues are being handled. The issue is that there are good laws that are made that are never implemented. And even the scheme of service has not been implemented. Ochilo wacho ni kaka kaunti ma Migori gisetemo medo ndiko Nases kama ok bende koro sichor malo e ngas mar tich. In our last employment, we employed 80 people in the health sector, and 37 of them were nurses. The supplementary budget, we have some money. And that money, before the end of this financial year, will be used to actualize the promotion of some of you. E seche ma Nases dhi nyime kod hingo juma margi, maong'ere kaka Nases Week, okwagi mondo koro gidhi mana nyime kod tiyo matek mondo giber wechego mag thieth e osiptende duto. In the core of medical services. Okwagi mane gimetiyo kata kuno ma kunti tich matek ma okwan gi staff moromo. To watem kaka wanyalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom bedo kodwa e thuolono duto kane wakelonu weche manyien mag migago. Wan gi ote matin ka. Awuoro Kenya ma en Lilian Nyagaya from Gemrera. Iwuore nang'o?